OIMORE nyakoram gajuango seromo kanyo sa dek mar otieno. Otieno maber chien tarik 10 mano dwe mar 2 higa mar 2024. Kamoro amora mintiere geno mara ni bedo kod odiochieng' makare. Machiegni weche magwa manyien mag OIMORE kama mokwongo waidi thund weche. Wakora rais ameanza kuangamiza at a very high note. Saa hii kuna moja atie kwa sababu ameogopa askari wengi Kerio Valley akaenda kuua mwalimu pale Baringo. Mwalimu mwenye hata haoni. Luoro kwa kogwenge mag Saimo Baringo North. Tok jonjore monjo kendo nego japuonj maduong' mar skul primary Makagir. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Ogai marazimio Raila Odinga. Ulikono nyalo biro siro Kalonzo Musyoka ne kom mar jatend piny e yiero mar higa mar 2027. Marisasi zililia, sijui ilipataje bwana yangu, sijui sikuona, lakini marisasi ililia kwa wingi. Kwa nakombania miti sawa. Sasa ndio walitoka huko wakikibishana wakaingia kwa poma yangu, kwa nyumba yangu. Litigi kuyo kwa kogweng ma Eregi e kar chungo od bura Michael Lumani. Toko wete ariyo negi e ywaruok ewi yiende mag anyuola. Nyakoram gajuango machiegni mar neno weche gi yonero madimba kaparo nyalo riwori kodwa e mbui magwa mag oganda Facebook, X kanyakla kod mbui mano mar Citizen Digital yudo wa achiel kachiel gi nying mar RAMOGITV. Tudri kodo nyaka giko mar weche manyien mago mag OIMORE otieno makawuono nyinga Sharon Ongao jal malokono wach nyinge Belinda Adhiambo. Wachak gi weche mag lit kod kuyo kama japuonj maduong' e skul primary Makagir. Nochwad gi magina motho gi jonjore e ward ma Saimo Soi e kar chungo od bura ma Baringo North. Thomas Kibet jahiga 55 ma en japuonj maduong' e skul primary Makagir ne rik ni apiko gi minode kaachiel gi nyathine e kinde mana gichomo nyasi moro mana timoro okinyi makawuono e skul sekondar ma Kipcherere kapok ne omonjgi gi jonjore e gwenge manamba. Koyango masira makamano, komanda mar obila e kaunti ma Baringo Julius Kiragu wacho ni Thomas Kibet no chwad gi magina e wiye motho kanyo. Kibet na nitiere e apiko en kaachiel gi min ode gi nyathine e kinde mana gichomo nyasi moro mana timoro okinyi makawuono e skul sekondar ma Kipcherere kapok jonjore ne omonjogi. Kaluwore gi komanda mar obila ma Baringo, min od bosenindo kaachiel gi nyathine pod medo chiwne gi thieth od thieth ma Marigad sub county. Jotelo mopogore mawuok e kaunti ma Baringo oseyo nek makamano. Wakora rais ameanza kuangamiza at a very high note. Saa hii kuna moja atie kwa sababu ameogopa askari wengi Kerio Valley akaenda kuua mwalimu pale Baringo. Mwalimu mwenye hata haoni. Tunataka tuambie rais, ile mbio umenyorosha hawa. The bandits are now running helter-skelter. And what they do ni kuenda usiku kujificha kwa kona ili kupiga mtu mmoja risasi. Hawafanyi tena mchana, they only move at night na ni wachache. Nafikiria hii kitu ya insecurity tuiangalie vizuri. Haiwezi kuwa wakora wanajificha kuua askari, wanaua walimu, wanaua watoto, wanaua wananchi, alafu ati Kenya iko sawa. Tungependa uambie waziri na anafanya kazi mzuri awe Elgeyo Marakwet kesho mpaka yule mkora tusikie yeye yako ndani ya shimo. Many people have suffered, lost lives and even been maimed, and even some have lost parents. Children have been orphaned, widows have been found, have been created, and they have not suffered from any disease or any accident because of banditry. Daten migao mochung'ne riwruoge mag Saga Simon Chelugui kana seyo nek makamano. Bende ne okawo thuolo mar paro oganda mamoko ma osenegi gi jomaundu ka thothgi ne onegi e kinde ma gidhi nyime gi tijegi. I want to pay tribute to those Kenyans who have lost their lives. I take them as heroes because they suffered. Some of them were driving buses, children to school. Some of them were teaching in school and they faced the bullet while in holding the chalk. I want to respect them, pay tribute to their family, condolence to their families, and assure you where we are, where we stand,
We will stand with those victims. Kata kamano, moke nokang' mokwongo ma jatend jopuonj ma Kagiri imonjo gi jonjore. E higa mar 1978, Thomas Kibet ne omonj gi jonjore ko jahigni 9 e kinde manokwayo jamni. Ne ochwade gi magina e wang'e ma korka chich, okang' mane oloke muofu nyakonchiel. Sharon Ongao, Ramogi TV. Lit kod kuyo kwako gweng' ma Eregi mantiere Kolomani, kaunti ma Kakamega. Toko wete ariyo negi ka jomoko adek moting'o bila achiel to dhi nyime kod yudo thieth ne adhonde mag gig lweny mag koch tok ywaruok ewi yiende mag anyuola. Owete ariyo go nanie bura manoluong gi jalup ruoth mondo oyal wach ewi ywaruok mosebedo ewi yiende mago mag anyuola kama tulo no muoche ma dhano ochako gore. Bunde no muoji mondo tem thego lwenyno ma owete go manore kod gig lweny mag koch laore gi beti kata mnama bende genyore. Magana adek mago mag lisasi no yudi e kar masirano. Ringre owete ariyo go nitiere e kar kano ringre Mambali. Na squad yake imetoka Sejeri, wamekuja kukata miti. Sasa nikawaambia nyinyi muwakataze, but iwe ni peaceful. Akanipigia akaniambia kumekuwa kubaya. Nikamwambia just tulizeni tu muelewane. Wanakombania miti sawa. Sasa ndio walitoka huko wakikimbishana wakaingia kwa poma yangu, kwa nyumba yangu. Mwingine akafuata na yeye panga, akaanza kukata msichana yao. Asa mwingine nao hapa wanaanza kupigania tu kwa hapa, na mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimelala hapo. Sasa nikaona tu watu wameanguka chini, sasa ndio sijui ni nini. Hao wawili wenye wamekufa wote ni mandugu toka nitoke. In fact they should be followers. Huyu Ngala na mimi ndio mdogo, ndio anafuata Patrick Mboya. Na huyu mama mwenye ameongea hapa ni bibi yake Mboya. Marisasi ililia kwa wingi tu sana. Si wangemshuti hata mguu. Wakishamshuti aende aseme chenye amekosa. Mbona waue bwanangu aache mayatima. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ogolo siem ne apisas mag sirikal ewi keto nyawo lwenj kedo kod kuong' moko puodhi e gwenge ma Masawa. Gachagua ne loso ka entiere limbe e gwenge mag Murang'a. Kwacho ni litne ni ji 13 nowito ngimagi ni wach kong'o e gwenge mag Kang'ata, Mwea West, kaunti ma Kirinyaga. Estogogo go min ode jalup jatend piny manor Dorcas Rigathi nolimo skund primar ma Kangai mantiere kar chung'od bura ma Mwea West kama ne oromo koda anyuola 23 mag jogo manowito ngimagi tok madho kuong' motimo kwiri juma mokalo. Dorcas wacho ni giol marango kinde ka kinde ka mine kod wuone iko nyithindgi. Dorcas omedo ni gibiro riwore gi mine e loro kuonde mag kuong'. Wanakufa watu, sio mbuzi na si ng'ombe, si umbwa kama au ni paka. Watu wawe wanakufa namna hii. Na vile mtu anakuja anapelekwa kotini mara 16. Mtu anaachiriwa anakuja anaua watu, anapatiwa nafasi nyingine auwe wengine. Sasa ameua 23, 5 wamepotea macho, ni vipofu sasa, na familia zao zitaendelea kuwa ndio zitapatiwa hiyo mzigo. Wananchi wamechoka, kina mama wamechoka na kina baba wamechoka. Wale ambao wanafikiria wataendelea kama sheria haitawashika, sisi kina mama tutafunga hizo ba. The war on illicit brew is 70% successful. 70%. And in this Murang'a ilikuwa imeenda chini kidogo. Vita haikuwa inaendelea vile inatakikana. We have made a decision. We have posted a new county commissioner here. And I want to tell the police commanders, I want to tell the AP officers, wale ya DCI, mufuate huyu county commissioner. And he'll lead the operation because he is tested. Neweche motendre kod siasa jokanyo magazimio nyono kar tiende gini riwruogno mar siasa pod nitiere kamoro achiel kendo otegno. Kotelnegi kod ogai mar Raila Odinga,
Jotelogo mano limo kambani odiochieng' ma kawuono lero ni bedo ni moko kuomgi osebedo ka tego duond buchgi giwuona. Ok onyiso ni ywaruok moro amora nitiere ei Azimio. Raila omedo nyiso oganda mar mondo mi kik ket maino margi e jal mabiro ting'o tiko mar duond burano e yiero mar higa mar 2027. Komedo ni ok oluor siro jal moro amora ma ibiro wal kata mana obed jatend manod duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Kane otelnegi kod ogai mar Azimio Raila Odinga, jotelogo owacho ka gin kod chier ni onge pogruok moro amora ma osebedoe e riwruog Azimio kaka osebedo kaliekore. Watu wengi wakiona Kalonzo wanatembea na Eugene au na Oparanya wakiona ngali wengine Azimio inasambaratika. Azimio inasambaratika. Kwenda Raila na kwenda kwa mambo ya recruitment ya wanachama wa ODM Azimio sasa inasambaratika. Hapana. Kila chama ndani ya Azimio wanajua kazi yao. Kwa wale ambao mnaweka ile speculation ya kwamba Azimio imegawanyika, I want to assure you Azimio remains united. Azimio remains more resolved. Azimio remains more focused to fight for the people of Kenya, to rid Kenya of Zakayo and his taxes. Wale ambao hawako hapo na wako katika Azimio, principles wa Azimio wako kwa mambo yao ambao hawakoweza kufika hapa, lakini sisi tuko imara. Raila odhi nyime kod nyiso oganda mondo kik ket pachgi ahinya wi jal mabiro ting'o otiko mar jatend piny e riwruogno e yiero mar 2027, komedo ni ok oluoro biro siro ng'ata mowal e lemono. Atio Kalonzo anatangaza anasimama na baba namna gani, ati mpaka baba asimame kwenye nia pana. Tutakubaliana. Mimi kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Na mambo ya 2027 yasiwape wasiwasi. Sisi tuko tunajipanga. And the 2027 Azimio lineup is the prerogative of Azimio, is the secret weapon of Azimio. Bende egi kwa jopiny makono mondo chung' motegno bang' Odinga kaachiel kod Kalonzo mondo gibigi thuloko e telo sirikand Kenya Kwanza chop yiero ma 2027. Na nina hakika nyinyi ambao mko hapa tukishikana na hao viongozi tutapeleka hii hinji mahali itasaidia nyinyi. Asubuhi na mapema Zakayo na ushuru wake tutakuwa tumemalizana. Mutaendelea kushika Stephen Kalonzo Musyoka na Raila Odinga na Azimio. Sisi tuko tayari kuendelea mbele hadi tuhakikishe we actually discharge the sacred duty of ridding this country of Zakayo and his high taxes. Hilo ndio lengo letu kubwa. Magi duto ne owachi e nyasi iko mar mosenindo Willy Mulwa Muasya mane en od jatend Wiper Kalonzo Musyoka e gweng' ma Kasala e kaunti ma Kitui. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakoro mgajuanga dwe achiel nyaka ne jopuonjre mane otimo penj mar klas 8 higa mokalo riwore gi skunde mag sekondar. Moko kuom jopuonjre pok oriwore gi skundegi kaluwore gi onge mar omenda. Jonyuol mag nyithindo mawuok e anyuola mochando osebedo koketo geno mag-gi e basari mar somo mar NGCDF. Kata kamano, ng'ur mathoth osewuok e wi omenda makamano e wi yo mosebed ka ichiwego. Jafwambo marwa Chris Owino ne obet piny kod moko kuom jood bura mar yudo duoko mag weche makamago. Geno maduong' mar piny owacho mar NAK e kinde mane gichuogo basari mar somo e omenda madongruok e ute od bura mar NGCDF e higa mar 2003 ne en keto e ratil achiel nyithindo mawuok e anyuola mochando kod mago mawuok e anyuola man kod yuto maber e weche mag somo. Nyithindo mathoth mawuok e anyuola mochando osemulo buk kendo chopo lekgi e weche mag somo kaluwore kod basari mar NGCDF. Kata kamano, ywak bende osewuok e wi kaka kony makamano osebedo ka ichiwo ne jopuonjre.
Gin yore mage ma jood bura tiyogo e neno ni onge weche mag ng'ikruok kod mibadhi e chiwo basari mar somo ne jopuonjre mawuok e gwengegi. Basari marwa is online. Inyalo time simbi, inyalo time e computer, to wayude real time. Gimomiyo no wuok from manual to digital en ni nikech samoro janyuol ok nitiere uriri sama wachiwo form. Samoro nyathi osedhi school, samoro ng'ama apply ne en ng'ama nitiere oko kata Nairobi. But koro ji timo application. However, nyaka waduog watim vetting e ground. Vetting koro kisebiro, for example, ini nyalo apply Siaya, wabo yudo application mari. Koro samo dhi vetting koro watim kelane na birth certificate mar nyathi gi ID mar min gi mar wuon mondo wang'i kabe nyathi ne nyathi uri adieri. Koro wadhi through that process watieko. Mine mier ka mier nigi mage. Koro gima timo takelo basari e dhodu joka nyang'ane kadau une ma uyiero ng'ama owinja mi basari kaluwore gi ka ung'e gweng'u kako bet korka nyalo. Jaod bura ma Uriri Mark Nyamita kata kamano okawo chung' mopogore e wi wach mar yango jopuonjre ma ok anyuola mochando kod mago man kod nyalo. Anya nyisi ni yiero ng'ama odhier molo nyawadgi nyalo bedo matek. Jok moko wacho ni ang'o me jogo mi to kineno odgi to odgi en a permanent house, en got moger mabati gi kidi. Kidhi e odno tiyudo ni wuon dala no ema nogedo ndalo manotiyo to setho. Owe dhako kanyo gi nyithindo. Dhako no ok ti koro pura. Kata gima gichame ot mineno ni maduong' no onge. Koro nikech an ofisa onge dhier ometa mipimo go dhier. Pok wayudo dhier ometa malong'o ma nyalo pim kete kuomi tayud gi dhier lakini ne kama. Dhier ometa mwapimo go wacho niya ka in gi nyithindo 4 to wakawo ni nyathi man malo man gi garama mamalo kas wachulo. But watemo niya ot ka ot onego yud pesa. Kata odoko ni geno maduong' mar jopiny ne en ni omenda mar basari onego tigo e keto e rang'iny achiel nyithindo mawuok e anyuola mochando kod mago mawuok e anyuola man kod nyalo. Ng'ur osewuok e wi kwan matin mar omenda ma imiyo jopuonjre. Otin ke chayune matin. Koro adwa nyisi kaka chiwe mondo mi ing'e ni ata timo my best. To ka my best potin to penji jogo, penji Ruto. Okan? Nikech an okagol pesa is treasury ene mogolo. Tienwa yure matin. Kagimiya mang'eny jokar chuny disomde. Koro basari ng'ino opogore gi scholarship. Gini mapane jopiny onego ng'e. Basari opogore gi scholarship. Basari en pesa mimedi e wi mari kaka janyuol. Janyuol nyaka many mare. Ywak machielo en ni moko kuom jopuonjre osebedo ka yudo basari moheo achiel e kinde ma jowetegi mamoko to wuok kod lwetgi nono. Bende nitiere okenge mar neno ni onge japuonjre achiel mayudo basari moheo achiel. What I've done here, I have a database. I did my bursary application. I have a very comprehensive database. I already know the students who have wings to fly from my constituency. I already know the students who have a LIMU scholarship, even KCB, even the ones from the governors. I have that list. So I know the people who've benefited from those scholarships. Jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje wacho ni migawo mar somo onego mi jopuonjre duto namba moyiedhi mar NEMIS kendo chwalo namba makamano ne jo od bura, governors kod MCS mar tieko midhiero mar miyo japuonjre achiel basari mohingo achiel. When we resume parliament, and I sit in a committee for PIC, that the governance and education, we intend to summon the minister, the CS for education, so that we can tell him it is now imperative that all the students, the NEMIS number must trickle now down from NEC, because unfortunately what they use, the NEMIS number is only used by the examiners. E okenge mar neno ni jopuonjre duto mane otimo penj mar jo klas 8 e higa mokalo oriwore gi skunde sekondar, thoth jo od bura osechopo e winjruok kod jopuonj madongo mag skunde mag sekondar e gwenge ma giwuokie mar rwako jopuonjre mochando. Aketo youth leaders na wuothe e gwenge ka gwenge ng'iyo
nyithindo mapok odhi skul kendo gimako magitere skul. Makata sani an gi cases mang'eny mosetere skul, to moloyo kaka Kibraka asewuoyo gi jotelo mag skunde me Kibraka, Moi Girls, Woodley Secondary, Raila Education, Olympic. Geno mar jonyuol en ni jo od bura kod komiti matayo omenda mar NGCDF biro dhi nyime gi pogo basari e yo ma ohuyanga kaluwore kod chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajongo pogro gi mano, hatiri weche manyien matimore e kaunti ma Migori. Jopur e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho okaw pachgi kapok odeso kambi rego niang' masoni. Jopur go ywagni kata obedo ni sirikal noseango keto kambino e lwet ji giwegi. Pok olernegi kaka jokanyo matut ewi chenrono ahinya ewi lo ma ogere kambino. Magin kaka jodak ne gichiwo ne sirikal mondo gere kambino. Jojuma ni kod ler mathoth. Kambi rego niang' masoni achiel kuom kembego mag piny owacho ma piny owacho nyalo sepuodho mondo koro desi. Chenro ma piny owacho mar des kambini masoni nitie kod penjo mathoth malo duoko. To nyaka gi involve wabi. Waonge gi wach, to nyaka gi involve mondo wang'e ni to nade. Jotich dwa bedo nang'o ka. Mano gima nyaka penji ke jotich gi gin nyithi jopur mano riembi. Samo ng'a biro nyalo riembo gi te. Dang' watim nang'o? Pe wadwa ng'eyo te. Wadwa neno certificate. Mane wajri go pego oruchi. Okatamora gimoro amora maber ma sirikal nyalo timo mondo soni oduog e wang'e. Lakini ka giamua ni giminyal tim for now en wach mar leasing. Sawa to gibede piny kodwa joma ne oyier to gi jopur maka mondo wago mbaka mondo giket wang'e ni tang'o manie e leasing ni. Ang'o manie iye, ng'ama dwa biro lease kambi ni, odwa biro tang'o mobiro go ne jopur ka, tang'o modwa timo mopogore gi kaka nye sirikal time. Jokanyo sekno ma pur e kaunti ma Migori ka otenne kod jakom oruk ma jopur ne Kenya mangima Ezra Okoth wach ni pod gintie mudho ka otende kod chenrono mar deso kambini. Hata Ministry for Agriculture nego ang'o mificho gigi dak miwagi mondo jopur ong'e gigi. Mano miyo leasing be ok odwa ofichi kendo iwo pen mondo jopiny owinji. Dikwa mesa nan pok abedo nyaka nene e leasing no kaka chairman. Manone weche mawachogi. Miyo ber sirikal ka gigi ma gitimo ni en gima ler maonge gi gimoro mopande ng'eye. To gi engage jopiny mondo ji ogo mbaka. Giwacho ni piny owacho timo chenro ni apanda ka koro gidwaro mondo koro piny owacho kaw pachgi ka kambini masoni koro pok odesi. Miya wadwaro ni leasing kitimo nyakwa involve. And MP magwa be wawinj voice maggi. Gin giwacho ang'o? To nikech leasing ni gine mana gidhi gikadhe e parliament ma mona wuoye ni to atamra leasing kata tim nang'o. Gine mana gidhi gikadhe e parliament ni leasing odhi nyime e gino. To kwa onge kanyo to kane ka gini nyalo chiko yo nikech the major supplier kata stakeholder en japur. To ka wan waneno mane gazet no landi ni tenda idwoko documents by tarik 15 February ma en a few days away. To gik mani details manitie e tender document ni to kata pach waonge. Kiny ng'ani nyalo biro ka ni ose lease kambi tinwang'o kochako keto ji pidho mananas kata ipidho nyanya ka. Jopur wan kuom gigo eko magdwa mondo koro piny owacho koro ketgi e ler en wechego mag lo mane gichiwo ne kambino masoni ka kambini koro pok odesi. Miyo kata wach lo mag nuclear onego beni bigonwa mbaka ipimonwa ni lopegi wadwa ni wawegi e lwet county kata wadwa ni watim gi nade. To ng'ama lease ni o lease lo koso lease kambi kumogere factory kende. Magi gik mapok onyiswa malong'o mo understand. So I insist ni nyaka ji kuong go mbaka e gigi. Johala madwa biro warwaki kabisa. Jopur nyangi e kaunti ma Migori dwaro mondo jotelo e kaunti ma Migori riw pachgi mondo gibedi kod duol achiel e wi chenro mar deso kambino mar soni. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Ne en buonjo ne nyithindo mohew 600 mayudore sub county Manyakach. Toka na giyudo basari kuwuok kuom jatelo kendo jasiasa Nation Angudha. E nyasi manobagi skul primary ma Urudi odiochieng' ma kawuono. National lero ni maromo omenda siling $8.2 million. Idhi chiw mar neno ni okonyo jogo ma ok nyala.
Bendo lero ne nyithindo mang'eny osekoso dhi skul nikech koso omenda mag somo. Kosingo ni chenro ni biro bedo ka dhi nyime higa ka higa. Jonyuol kaachiel kod nyithindo mane oyudo kony ma kamano noduoko erokamano ne Liz Foundation ka gikwaye mar mondo omed siro somo mago mag nyithindo mamoko. We cannot thank you more, but through our education and hard work, so that we can finish school and also come and support the humble families in the community, so that they can also be much better off. And we thank God for that. One pile one mon liete, ngama ngi onge, ngama de ibe onge. Ko gol kata basari, mon monge kisungo senje jore mano se yudo. Inel makasa nduge mutingi matres. To ini. Koro Kalis Foundation nyo Nyasaye kelo nyakatka. Otimo nwa wono jowadwa. Nyasaye mad gwedh na nyathi dhako ni. Kawuono wachiwo basari na nyithindo ma oingo 500. Wachiwo basari nyithindo 635 kendo wachiwo 8.2 million. Million 8.2 so 8.2 million. Chenro ni en man konyo jowa magin needy. So I decided to start this because nekech gwengwa manyaka chika karango tiyudo ka ji mang'eny koso dhi school nekech wach mar school fees. Kwano ni mondo akel project ndalaka mondo wainua mondo wating' oganda wa malo. Korom gajuang dakika ni 24 tok sadek ma medhiambo kamoro moro mintiere hanyal mna paro ni nyaloro nwa ote kokale lai magwa magote machok arede ka uchiela nono mbui mag oganda Facebook Twitter bilano no kawantiere achiel kachiel kapo kako yo matin bende apar ni no dichi makawuon kata mno makawuono defo marwa jalieta notimonwa mine wacho mana kapile ka bende otino makawuono omenyo Lilian Ngala en jalnero ma bende ndiko oganda etich kata mana HR nitiere gi foundation ma bende osebedo kokonyo godo mon liete mopogore e gwengego mag Gwasi e county ma Homa Bay. Mano emine wacho otieno makawuono akoyo matin jalieta biro gi twak. Majina yangu ni Jacob Simwa, fundi wa nguo hapa Kithurai Progressive. Sikuwa na picha yote ya kwamba nimeshinda, lakini nilipoamka tu nikaona ka ujumbe ndio nikajua pombe hapa kuna mazuri. Furaha ambayo hata singeweza kusimama, singeweza kuamini. Sasa wasiwasi ya karo sina. Si kitu ya kupatisha ya kwamba wacha nione ni kama nitapata. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi. Alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. I know. I will pick your phone. I see your phone ringing. I pick your call. Little patient, my friend. I go pick your call. Okay? I hear your phone ringing. Thank you. Dial *811*338# to get a little patience. Tinda tikoma na bongo tena ekirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno bwengenjo mana. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisi. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Pero oro timuswa
gatio mdu arumu ya kombua ani mambi no chote kumusani no ya kombua nani mambi ndi no chote bya mate ani nengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagia in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Machiegni e chino machielo mar mine wacho. E mine wacho kawuono watwa koda miyo maratego, miyo masulwe, miyo mabende osayudo mich mopogore kaluwore koda tije mabende osebedo kotimo. Ukowuoyo tije kende, uwe nyaka e ngimane kanyakla kod familia mare. Iluonge ni Lilian Ngala machiegni. Erokamano ahinya mar rwakowa e dalani kae. Mara matin mondo ji ong'e to Lilian Ngala en ng'awa to timang'o. Erokamano Jael, mokwongo adagonu erokamano ahinya kuom biro kae kuom lima kawuono gi timni te ma Ramogi. Lilian Ngala en nyasuba. Suba South kamoro ni Gwasi. To Gwasi kanyo kende machaka tede. To kapok ipenja to jo Gwasi nyuomore. Anyalo duoki ni Gwasi kanyo bende nitiere jodak emomiyo koro iyudo ka an mana e Gwasi wa kanyo ok adhi mabor. To Nyasaye bende ogwedha gi nyithindo. An gi nyithindo 4, jowe 3 gi nyaka 1. Jowe 3 gi nitie maduong' ma osebedo ng'ama maduong'. An gi teenager to an gi bende matin ma ja higni 4. Nyako be nie ka diere gi kae. To yudo ka nyako en ng'at achiel but onyalo kaka orucho jowe 3 go. ochalo ji 4 moriwore. Koro en nyaka achiel but jowe 3 go odhi ng'i kaka oterore kodgi maber kamano. Gwasi kama e hotspot mar rech. En kama rech tete gudore. Kanye miyude rech. Koro gima nyalo wacho en ni mane pod kaka en. Rech te yudore kanye Gwasi. Kamano. Somo mari, somo kanye to ni chalo japuonjere machal nade, ni mich koso ni noko kacha ji nong'eyi. Jail primary abedo Nairobi ka. Jonyuol na pod ne ni Nairobi kae kane primary. Koro somo Nairobi kae. Mochopo kama babowa othoe owewa eka koro wadok dala. Koro secondary ema dhi atimo dala asomo Mabei. Koro Mabei kae somo St. Martha's. Mabei kae ema somo nyaka aduogo koro Nairobi kendo. Koro madoga timo university Jomo Kenyatta. Koro kanye mayudo nyaka bachelor's MBA mar strategic to gi weche mang'eny ma professional courses mamoko bende. But gisani to kanye machope to somo Bokrum pod wadhi mana nyime kamano. Babwa en jadwaro. To jadwaro tiende ni kawuono en driver oriembo na ng'ato. Kinyo yudo lori more moriembo, rucha en gi bas moro. Koro an gima mayom ni ok adonge en gima mar chandruok. Mamwa en mama mobede ot. To ndalo machon ka bende miyo mane bede ot, it was very normal. There was nothing wrong with that. Omiyo mane kama ne ochope en. To ka en gi lawe moro ne en fundi charan bende. Samoro yudo ko twengo. To ka en twengo mineno suit moroko gi. Ne en kiraka. Koro ka otwango kiraka no koro miyo nokanyacho ni tindi lungo gini fashion designers ge school kae gima natemo gima nan ng'ama owero nokan timid nokan ng'ama pondo nantiere oko kanyo an ng'ama I'm very lively chakre tina koro aonge dichieng mane tie gima chamba tie gima kata e dhier na no e chandruok na no bedo ni box na matinge school mar inutingo box mag sanduka mag chuma ka bedo ni sandugno onge gimoro e iye kanyo be amor ga amora onge machanda in fact ni ma blue band ro chando wi an akia na onge kode koro an mane kaka an chakre tina bedo ni kama donjo kamoro kama ji tuge
to kanyo ji bede mor, ji ok bede kuyo. In ng'ama kelo light in every room kamidonje, room mora mora midonje nitiere light. Koro pani mane gima nong'eya godo ni ang'amo jaore, ang'amo hero ji, to nahero bende tugo. Yeah. Koro gisani anyalo wacho ni anti-profession miluongo ni HR. HR ni tiende ni wan e jok mwa tayo weche tije e companies mwatiye. Koro itaye tiende ni obed in minge kaka weche mag jotije dhi mbele, kaka indikogi, kaka kosa gisadonje tich kanyo bende kaka ng'iyogi, nitiere weche mag medical, nitiere weche mag benefits, gik mang'eny mago to i make sure. Koro talent management no te in eming'iyo. Nyaka kama koro separate. Moko separate uweru nikech retirement mare ochopo. Jomoko bende samoro otimo tim marach, samoro separate riembe, samoro bende ene mowacho ni koro dhi koro separate, what are the dues mimiye, koro gikaila go yudo ka mage makoro maecha. To apart from that, weche mag jotijego, i make sure bende ni laws mag Employment Act gi bende watimo olu gi employer. Koro we are the link between employer and employees. I make sure ni parties ariyo gi employers gi employees, jondiko gi jo tije obedo gi environment mayom e kind the two of them. Kech ka onge to bedo matek. Ng'at ka ng'ato ng'e right ne, employer ng'e right ne, employees ng'e right ne. So as a HR professional, you must be in between kanyo maber, may play that role effectively. Eka company no bende nyalo dhi mbele maber. Ere kaka ikelo tich to gi familia mari, mabende jodhongere wacho ni work life balance. Ere kaka gik moko ariyo gi bedo kamoro achiel? Jael, dhongere luonge ni work life balance. Kendo mano penjo maber kabisa. Gima nyalo wacho en ni sama intiere tich kacha, in HR director, mano mari. Sami chope ot kae, sami chope gate cha, HR director no iwe gate kanyo. Iroko gudu mar minot, min nyithindo, chi ng'ato. Koro apani mano kisang'iyo to bedo mayot, nikech nyithindo gi bende kok imiyo gi time, ing'iyo ni gitimo homework, gidhi nade, kech ibo bedo gi jatich, yes, ma very efficient, matimo gikeni maber, but imbe nyaki go e wang'i. Supervision cha be nyaki tim, nyaki ing'i ni chiemo ni ot, be ji chiemo, to bo time maber kaka onego bende time. To be lep nyithindo ler, lep wuon ot be ler. Koro gikaila go nyaki timang'o, nyaki bed ng'ama involved. To kopo ni nikao directorship mari ne kete wi, ikao title ni position ni no, ikete telo no donje wi, then doka koro bende bedo matek. Koro apani mano be gima muhimu. To bende, kacha ka wacho mano bende, ka in miyo mabe dwaro bende dongruok e career ne, kikiwach ni telo kayudo, to biro miya bed ng'ama ok miyo makare, ok abiyudo time gi family na. No, you can strike the balance maber kabisa. Yudo ka sama in gi family no, and family time. Sama in gi tich, in tich no. So you just balance, yudo ng'ama bende machalo jatich makonyi maber, ma sama intiere tich, ionge paro mora mora ni to be ang'o madhi mbele ot kacha, nyithindo ka be giler, be gichiemo, oyo nikech yudo jatich, yudo support system maber, support system ma jite koro orwaki ong'e ni mama kodhi tich odich, koro wamiye peace of mind, to otimang'o gi supporti. Utimang'o kanyakla in gi nyithindi sama koro uyweyo? Koro gik motimo kanyakla ma kata wach ni en Sundays makelo together gi nyithindo, en ni yudo ka nawacho mokwongo ni an nyithindo madongo ariyo gi matindo ariyo. Koro yudo ka madongo ariyo gi ok inya keto gi kanyakla gi matindo ariyo gi, ok gibi winjore. Dwaro gi opogore. Koro gima timo gi madongo ariyo ka, maka teenagers machielo en adult, koro gima timo en ni ariyo ka wadhi kodgi kata lunch, especially lunches, wahero lunches on Sunday, madongo ka, idhi kodgi lunches, abedo kodgi kanye makoro wago mbaka, you get to know them, ma yudo ka inyalo ng'e kata gima chando pache moro, they become free with you, idhi kodgi shopping together, idhi kodgi holidays, just the two of them, tiende ni miyo gi that space. To itimo gima bende gihero, kech tugo gisakalo gin tugo. The moment they reach 17, 18, ogidwa tugo go. To matindo gi ariyo gi, gin lunches go ok biromo gi. Odhi ochikre, ogwe mpira. Koro gimbe yudo ka time gi opogore gi maka. Koro I try to make sure ni wapogo gi. Waneno ni onge samoro ugi ahinya. Kata kiriwo gi to kadichiel. Ketie holiday ma bende koro udhi together as a family, ma jite nitiere.
to nitiere samoro miwacho ni koro mae I purposely adwa dhi kod ng'a matindo ariyo gi kendgi. Matindo ariyo gi bitero gi kama gichikore gi swimming, sana swimming gihero kabisa, gi golfing bende matindo gi sani timo golf classes, gisechako puonjore how to play golf. Koro yudo ka abodhi kodgi gitugo golf. Madongo ariyo ka otamore golf. Koro gin iboyudo ka gidwa timo gikegi. Mostly lunches will work for them, a bit of shopping, and at times just sitting somewhere makoro gwaga mbaka as jomadongo kichako langi. But gimang'eni you have to bedo gi that intention ni idwa ng'egi matut, to apart from ng'egi idwa create bonds bende nyaki create nikech gipogore, to mano be idhi ilan nyathi ka nyathi nikech nyithindo gi opogore. Jael anyalo wacho ni an gi foundation na. Koro foundation iluongo ni Lilian Ngala Foundation. Koro foundation gima timo en yudo ka gedo ne mine ma uchando kata mond liete. Koro gimomiyo an gedo ne mond liete nakoni kono chako ni an wuono notho kantie secondary. Matiende ni aneno gima minwa noneno chandruok ma joma mine bedo godo, especially mine maonge ute. Kech ka babwa ne thonwa ne odlum. Koro yudo ka bedo matek ne miyo ni mondo bed kata gi pesa moro monyang'e godo mabati. Koro emomiyo an gi hera gi dwaro mar bedo ni onge ot malum e gwasi mangima. Koro atemo gedo ne minego kama nyalo, kendo wasegedo gwasi obed Suba South te mano tingo Sindo, mano tingo Kaksingri go gi gwasi te. To gisani pod waendelea kabiwacho ni wabotieko kiny nikech ute to pod ng'eny. Nitie mine modak nyaka ute jwala, polythene papers ma kata mar lum, polythene ma oneno nyaka oko, en gima lit sana. Koro emomiyo acho ni pod wabodhi mbele, pod abiro medo gedo ka Nyasaye omiya ngima, Nyasaye ochako omiya yuto matino, pod abiro dhi mbele nikech ang'eyo gima en. Kata nyithindo minyuole utego, yudo ka most of the time yudo ka chir gi dok chien, confidence margi dok chien, esteem margi dok chien ni piny kabisa nikech okodwa ni gima oneno cha lit no bede chunye. Koro kata odhi e school to pod ok en ng'amo jawre nikech pod oparo lit makanye madala gi. Koro yudo ka sama akonyo minego not just for the women but nyithindo bende moa e utego nikech nyithindo yudo ka confidence gi ni chien sana. So sama min gin gi ot machalo ot ma jirende gi odake, ok en mar kwidi lakini at least en mar mabati wieno, yudo ka nyithindo go bedo gi pogruok. Kendo ang'e gima en an owuon gima esteem nyalo tim, gima gino nyalo timo ne esteem mari en tich matek kabisa, ma yudo kata ka en ng'ama nigi mor to samoro chunyi bedo gi lit unless Nyasaye omiyi teko moro mar idhi adhiya mbele. To Nyasaye bino ok mi ji teko ailano bende ahinya mang'eny. Koro nyithindo moko can be damaged completely, nitie moko ma bende nyalo wuok oko. Koro mano emomiyo I really advocate for decent housing ma kama nyalo pod abiro medo tiyo matek. Machielo bende manyalo wacho kopogore gi Lilian Ngala Foundation, an gi Lilian Ngala Network. Koro Lilian Ngala Network en opogore gi foundation. Network gima timo is all about leadership. En gimotimo en weche telo. Tiende ni opuonjo managers gi leaders mantiere companies mopogore kembni mopogore ni nyakwa bed joma beyo e telo ma Nyasaye omiyo wago. Nikech sama wabedo jotelo maber e companies wago, sama we are practicing good leadership, great leadership skills, tudo ka joma nitiere companies, nyithindo kata joma yot kata joma nie bowa giyudo lwasi maber. I create a very good environment mar tich. Koro bed jael biro tich komor, ong'eno biro tiyo, odongore. Mok ni wan wasiko wa push mana results mag those companies. To iwa will ni talking welfare mag jotich. Koro yudo ka most of the time leaders we don't get it right because we focus so much on results. Idwa ng'e ni Ramogi kata Citizen o grow man from nade. We will joma grow Ramogi kata joma grow bank ni no kata company gini joma tiyo kagi. Koro you must take care of them mondo gimbe gitimango gi take care of the company. As leaders, why don't we work out or take care of the company? We were really taking care of the staff. Koro Lilian Ngala Network is about leadership and about just puonjo jotelo, leaders, bedo joma ber, bedo joma kare, bedo jomoero jowetegi, jomoero dongo, joma tiyonegi, employees matiyoni ka
kagionge, you cannot go for agile. You must take care of them. And kiyudo companies madhi mbele maber kata jotelo ma shine out here kata jotelo ma tiyo maber ma ineno tijegi, ibodo ka gin joma ohero jotije. Lilian, odiochiengi chalo nade? Ang'o mikwongo itimo sama ichako gokinyi? Agile gik ma jiwa kata gik ma mora anyalo wacho ni ng'eny. Koro anyalo mana wacho maybe ariyo moko. Mokwongo en ni gima jiwa kata ka chiewo gokinyi, bedo ni achiewo no, I'm already grateful ni achiewo, amor ni achiewo, an gi asante chunya, ni an gi mor ni achiewo gokinyi. Nyasaye omiya ngima manyien gokinyi no, aneno nitie ng'ama ok oneno chieng' no. Already mano jiwo moromo aroma. To kor chop gi kanyo. Koro ka achiewo gokinyi, first thing en lemo. I have a corner mara manyaka leme corner nano. It's a sacred corner mabara. Kanyo kasaleme Agile, I will get my gym outfit. Tiende ni lepa mag gym ka arwako tadhi e gym. Gym ok abidhe mabor. Anno kadhi mabor bedo matek nikech samoro en gi excuse kocha bor, koyo ng'ich, kauno koth ochwe. So I decided an gi gym e ot. Then I'll work out e ot kanyo for atimo 1 hour, 1.5 hours, 2 hours maybe weekend, but daily 1 hour kata 1.5 ka ng'eny. Gin gik mage kata biseyudo mich, to e mich go gin mage ne gik mage ma itimo? Agile mano penjo maber kabisa. Apani gi kama ng'eny e HR profession ni. Iyudo ka Nyasaye osebedo na jang'uono kabisa. Asabedo gi awards mang'eny, moko as late as apani last year. And iyudo ka en mana tich mitimo no, to kaka iwuok oko mitemo timo tije ma onge ng'ama, initiatives ma onge ng'ama osabedo godo. Achiel kuom gima abedo recognized manyoro machiegni manyalo wacho en Industry Icon of the Year. Industry Icon of the Year tiende ni nitiere initiatives makete bank kanyo kama tiye. Miluongo ni Diamond Trust Bank. Nitiere initiative mabiro godo ma onge ng'ama osatimo e industry mar HR kata industry mar banking. It cuts across, I mean the banking industry, HR industry as well. Iyudo ka iluongo ni job shadowing program. Wakawo nyithindo 100 July, nyithindo 100 January to gi July. Koro this initiative really stands out nikech onge bank kata onge organization matime to that scale mar konyo nyithindo mani oko kanyo motieko mbalariany kata madhi mbele gi skunde mag somo. Koro Industry of the Year award na yudo last year. Before that na yudo moro mar HR Technology of the Year again. Yudo kanti technology moro mwatiyo godo mar bank kanyo kendo. Performance management ok watime manually, watime through online. Mane kama koro technology bende donje. Koro mar HR technology no bende na yudo iga 2022-2021 kanyo. Koro gin awards mang'eny makachako wacho kabitieko kawuono. Kopogore gi mana again staff wellness. Yudo ka programs nitimo kete bank kanyo Diamond Trust Bank ma iga thrice edidek ega. Yudo ka wakelo medical camps, staff nyalo ng'i weche tuoche matindo tindo gi. Yudo ka gi impimi kata BMI mari, weight ni berom gi height ni, koso height ni piny. So those kind of kiluongo BMI but gikaila go. Koro staff wellness bende nasa yudo award. Koro awards gi ng'eny ma ok anyal kwano gi tema tieki. To kachaka dok ka kanya nyalo dok e foundation ka. Koro awards mag tich makore gi tich as a HR professional mago nitiere kendo gi abedo pod abiro medo tiyo matek nikech kitimo gimiero Agile onge ng'ama nyalo zimo taa mari biro medo rieny matek. To kitimo gima kiero to Agile ibiro chunori. To sami chunori cha bende piny neno mane chunori isiko sika kanyo. Koro nikech atimo gimahero, gima mora, iyudo ka yot mondo ibed recognized. Kata kapok adhi e awards mag mopogore gi mag tich, iyudo ka nitiere recognition mona yudo from the US company. I'm amongst I've been recognized as amongst the top 50 HR professionals in Africa. Koro apani Africa kigo map note.
ginecha mang'eny kanya kwanogi to mondo ibed top 50 en ng'wono ma Nyasaye to gi tich matek bende ma piny mangima nyalo neno. Achaka bedo recognized as top 20 disruptive leader mano 2022 yes 2022 mano most disruptive tiende ni ng'ama jachir manyalo bedo gi initiatives ma onge ng'ama osatimo. You are not afraid of disrupting any status quo. Koro in ichiew pile idhi tich idonje desk ni ichamo lunch idokot mano you're not a disruptive person. But kema ng'ama nyalo donjo makaw program initiative maketi mopogore, then that's how you fall in that category. Koro mano be nayudo top 20 again in Africa, and top 50 is again Africa, but mano pogore. Koro mano tiende ni a child profession. Koro gima nyalo wacho en Nyasaye mosamia tekono to gi paro wisdom. And the wisdom bende akum Nyasaye oken marwa, and all we can do about it is just work hard and give you all ecclesiastes sapa nitire book kama wacho ni gima Nyasaye okete lweti time gi tekoni te time gi adiechi te. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Majina yangu ni Jacob Simwa, fundi wa nguo hapa Kithurai Progressive. Sikuwa na picha yote ya kwamba nimeshinda, lakini nilipoamka tu nikaona ka ujumbe ndio nikajua pombe hapa kuna mazuri. Furaha ambayo hata singeweza kusimama, singeweza kuamini. Sasa wasiwasi ya karo sina. Si kitu ya kupatisha ya kwamba wacha nione ni kama nitapata. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi. Alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nyakorum juang dakika en 50 kod 2 tok saa 3 mamidhiambo kamoro moro mintiere machiegni wadhi nyime gi weche manyien. Jokanyo mag riwruok mar skunde primar mag ji giwegi oyango ni jonyuol pok owuok oko kar romo margi mano mar siro kit somo mag dhok mokalo 3
kaluwore ni pok giyango ber somo dhokgo. Gino mamiyo koro giyalo injili mar mondo mi oganda one ber puonjo jopuonjre dhok mopogore opogore, mago mag pinje maoko kaka French kod German. Gikoni puonjo jopuonjre dhok mopogore opogore mag pinje maoko yawo pachgi kendo miyo gi thuolo makare mag biro yudo tije kendo ng'iyo kaka ginyalo dak ka gidhi oko ma pacho ka. Magi ne giyango e sach nyasi manokelo kanyakla jopuonjre kowuok e skunde 15 mago skunde mag primary mag ji giwegi e alwora mar Imbo mar piny Kenya e piem mago eko mag tuke mopogore opogore kokalo e dhok mopogore. Koro ka wan ka to wagero nyithindwa mondo gibed exposed nikech ka gibiro ka to gineno gima onego gitim. Kasto foreign language be nyalo yawo negi thuolo mang'eny kaka moko nyalo dhi e pinje moko be nyalo yudo tije maoko gi gik mang'eny. Koro ka wawuoyo kuom poverty, mae konyo nyithindo e ng'eyo gima poverty en, kasto be nyithindo nyalo tiyo matek, kasto moko be gin about gender equalities. Koro ma nyalo miyo nyithindo chances mar bedo ni an nyako kata an wuoyi ok ochuno. The advantages for learning foreign language is that you can know some languages that you've never known, and most importantly, even if you go to other countries, you can understand what they're saying. It's moreover like English, not only like a foreign language. It comes in like English, you turn it into your own language. I like the culture it gives. The more reproductivity it gives out to people. These festivals have ignited a passion for language learning and appreciation for diverse cultures, and also learners are able to build their confidence, which is very crucial for addressing global issues which are outlined in the SDGs. Achiel kuom kembe madongo mag simbe ong'we yamo mar Xiaomi Kenya oyango kit simbe ong'we yamo ma osebed ka irito gi liyo, mano mar Redmi 13 series moting'o simbe tieng' diriyo, mano mar Redmi Note 13 Pro Plus kod Redmi Note Pro. Kaluwore kod kambini, magi gin simbe mani kod lony mamalo, gino mabiro miyo ilaro gi e chiro mag sime e pacho ka. Simbe go koro yudore kuonde duto e pacho kae. We're going to launch a Redmi Note 13, 13 Pro, and the Pro Plus 5G here, which has the 200 megapixel for camera, the 120 watt for charging, and also its water resistance. Machiegni mesa mar weche tuke. Esta Maundu jaloch mar Shabiki Jackpot bonus majumani. Maundu mawuok mlolongo lieko kare tuke 11 kuom tuke 13. Nomiye siling 1,111,418. Onyiso mor mare kaluwore gi loch makamano. Maeri en achiel kuom joloch. Mosebedo kata mana ka gana, mosebedo ka ido gana gi gana mago omenda e tugo makamano.